Pero kamano nyako Ramogi kamoro amora Manyien geno mara ni dhi maber odiochieng' ma kawuono mar tich ang'wen dwe ndalo 23 e dwe mar adek 2023 nyako Ramogi. An gi mor ahinya nikech riwri kodwa e sechegi mar yudo weche manyien ma waikoni e weche manyien mag Migago marwa kawuono nyako Ramogi ting'o weche mathoth ahinya koting'o wach mar chamo muma mag jolup jotend migepe maromo 50 ma kawuono chamo muma e pad jot kata kar jot mar jatend piny Kenya Nairobi. Weche mabende otenore kod koth manochwe otieno mabende okelo pek e yore mag wuoth kaachiel kod midhiero maka kod kacha nyako Ramogi wabiro nyisi mago mowinjo bed ni ng'eyo kotenore gi kaka owinji bedi e kindeni ma koro koth osechako chwe gwenge mopogore opogore pacho ka. Magi to kod mamoko moting'o ikruok ne limbe mar jatend piny e gwenge ma Kisii nyako Ramogi. Wan go ka kik idhi mabor, bed koda chakruok nyaka giko mokwongo wayud thuond weche. Jotelo 50 manoyier kaka jolup jotend migao chamo muma kawuono e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Tulianza na chamu sisi saa 5 tukikwama Mayu tukafika Suswa tukapata maji tumekoka kwa barabara matope. Wuoth kod ohala ong'ikore kuonde moko ma pacho ka kaluwore kod koth maduong' manyokelo ohula mapek. Mifugo yote tulikuwa tukileta hapa kuuza sote zimeibiwa na majangili. Johand jamni Masamburu ywago lal bang' ka piny owacho nyoloro chich dhok malol molog kaluwore gi rochruok mar arita. Arwakani machiegni nyako Ramogi mar yudo weche manyien adimba chakane koro orona pachi kotenore gi weche manyien ma wakiloni gi sani. Namba en 26000 kaachiel kod bende neno ni imiyowa pachi kokalo e Facebook mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @Ramogi TV KE. Wan gi mathoth ma waikoni gi sani kendo daher mondo mi akwayi ni bed koda chakruok nyaka giko kaka ne sisingoni ni wadaluomo ni kendo wanyisi mago matimore gwenge mopogore opogore pacho ka nyako Ramogi. Wadani mondo wachakane kod weche manyien mamoko mabende wayudo ni jatend piny Kenya William Ruto timo limbe e counties ma Kisii kod Nyamira odiochieng' ma kawuono. Ruto yango chenro mopogore opogore mag dongruok kaka peini kod limo kar tiegruok ma Kisii. Bang'e obiro yoro e nyasi mar rwako pacho jatend migao mar somo Ezekiel Machogu. Ruto bende chano romo kod jotelo mopogore opogore e limbe neno. Odiochieng' ma kiny jatend piny biro chopo e kaunti ma Migori. Koro gi sani nyako Ramogi wadani watude achiel kachiel kod jafombo marwa Crispin Otieno mabende nitiere gwenge ma Kisii mondo omiwane ler ni to okenge mag limbe mar jatend piny William Ruto chopo kanye, gin jotelo mage madiponi ose yuoro e romo makamano ka otimo limbe Kisii kaachiel kod Nyamira. Kendo bang'e obiro chopo e nyasi mar rwako pacho mabende jatend migao mar somo Ezekiel Machogu duoko godo erokamano bang' ne wale kaka jatend migao mochung'ne weche mag somo e pacho ka e bwo piny owacho mar Kenya Kwanza. Crispin, kiwinja inyalo nyiso nyako Ramogi nyaka gi sani nyasi ochopo e okang' mane e limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge ma Kisii kaachiel kod Nyamira? Awinjo yo makare George Bati antiere kama iluongo ni Nyaribari Chache mano kama iluongo ni Kegati e kaunti ni Kisii kama jatend piny William Ruto igeno ni nyalo chopo sasa kochakore sani mondo mi ochop e yawo chenro mar yawo pi e alworane, pi mane olos kod bengi mano mar German, mano mong'ere kaka German Bank, ka osir kod sirikal mamalo kaachiel kod sirikal ma kaunti ma Kisii. Jatelo no mano migosi William Ruto chako chenro mare mar limbe e South Nyanza e counties adek, mano kaunti ma Kisii, kaunti ma Nyamira kaachiel kod kaunti no ma Migori e gwenge ma Kuria East kaachiel kod Kuria West. Mana kaka jalo neno ng'eya ka chenro duto te pod dhi nyime mae kuma jatelo no igeno ni biro chopo mar yawo ayanga pi ma osebed ka iloso e kaunti ni ma Kisii kuom higni ma dhi ang'wen ka okawo chenro ni kata migao mar pi osetiyo kod
pesa maromo bilion 1.6 kendo mana kaka inyalo neno bathe ka mae kama chenro mar yawo pino dhi timore dakika machuok koa sani kinde mang jatelo no chopo e alwora ni ma kaunti ni ma Kisii ka wantiere e od bura mar Nyaribari Chache. Toke kanyo ne waloso kod moko kuom jotelo ma kaunti ma Kisii ma nyaka sani oseyuoro koting'o nyaka jatelo kata MP ma area ni mano miluongo ni Zahir Janda mano wacho ni eti jatend migawo kata mano ker mar Kenya William Ruto chano mar chopo kaeto kotieko ka ang' no chim kama iluongo ni Sironga ma nitiere kaunti ma Nyamira kama bende odhi yawo chenro mar gero ute ma nyasani mag sirikal. Kotieko Sironga bende jatelo no ang' ne chim nyaka gwenge ma Gikano ma bende nitiere kaunti ma Nyamira kama bende odhi yawo apaya moro e gwenge go eko. Toke kanyo gichano kala jatelo William Ruto chano mar timo romo makende kod jotelo duto ma kaunti ni ma Kisii koting'o nyaka gavana ma kaunti ma Kisii mano Simba Arati ma bende noseyango ni en obro otiyo kanyakla achiel gi sirikal masani kaka gavana maneno ni jopiny ma kaunti ni ma Kisii oyudo dongruok makare to mano nyalore mana ka otiyo machiegni kod sirikal mano motelnegi kod William Ruto kata obedo ni en jatelo mawuok e riwruok mano chama mar Azimio One Kenya. To kanyo bende kiny jatelo no chano mar dhi timo chano mar dhi chopo e rweko makende mano mar jatend migawo mochung'ne weche mag somo mano Ezekiel Machogu mar rweko mare dhi timore e gwenge ma Nyaribari Masaba mar kumoae kendo chenro no idhi telnegi kod jotelo mopogore opogore mawuok e kaunti ma Kisii kendo mar nyiso mor margi kaachiel kod sirikal motelnegi kod William Ruto kuom miyo jotelo mopogore opogore mawuok e dhot ma Bagusii e telo mare ka waneno ka jogo machalo kaka Joash Mangi mago gin moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kisii manyicho yudo lemo mar CAS. Nitiere jatelo man jaod bura mano ma West Mugirango mano Kemosi bende gin moko kuom jogo mane oyudo lemo e sirikal mar Kenya Kwanza. Nyalo paro bende niche mi Millicent Omanga bende lemo kawuok e gwenge gi ma Kisii kendo mopogore gi mano bende timluongo ni Migosi Ogamba mane jalup mano jatelo mochung'ne weche mag somo e kinde mane odwaro bedo kaka gavana. Migosi Ogamba ne dwa bedo deputy governor mar Ezekiel Machogu embe nyicho yudo lemo kendo otelo ne kambi mano mar Kengen. Mago gin mana moko kuom jotelo moseyudo lemo ma e sirikal ni mar Kenya Kwanza kendo jotelo mopogore opogore ma kaunti ma Kisii oyie karachiel ni gin giikore mar tiyo kanyakla gi telo mar William Ruto. William Ruto bende mopogore kod kuonde adek mawachogo ichano ni bende odhi limo odiochieng' ma kiny ang' nolim nyaka mano kamiluongo ni Kisii Polytechnic ma bende ochano mar yawo chenro mar dongruok e kar tiegruok no mantiere e boma ma Kisii. To ka osetimo mano William Ruto bende igeno ni bro tieko wuoth mare mano mar ndalo adek e gwenge ma South Nyanza ka bende ochalo mar limo gwenge ma Kuria East kachiel kod Kuria West maneno ni bende kono giketo e dongruok mopogore opogore na jopiny kachiel kod jotelo mawuok e gwenge go. Omiyo nyaka sani pod wantiere ka warito mondo jotelo chopi mondo miang wawinjane ne giwacho ang'o kaluwore kod chenro mag dongruok matimore e Kenya duto kaachiel kod weche mag siasa ma medo mana tedore piny maru kaluwore kod weche ma be waneno kaluwore kod maandamano mwaseneno mag jo Azimio. Ang' no winjani jotelo go ang' wacho ang'o kaluwore kod kaka siasa medo tedore e thur ka. Omiyo pod wantiere ka warito ang' gichopi kendo ka twak ochakore ang' ne wariwre kodu kendo kanyo ang' no nyis okelnwa achiel kachiel gigo ma jatend piny kaachiel kod jotelo mopogore opogore e kaunti ma Kisii wacho kaluwore kod rombe kata romo mare mar ndalo adek e gwenge ma South Nyanza. Bati Erokamano nya Crispin Otieno kuom miyowa ler mathoth ahinya kotende kod limbe mar jatend piny gi moko kuom chenro madito ma odhi timo kaachiel kod moko kuom chenro mag dongruoge ma bende odhi yawo gi modhi yango chakruok mag gedo magi e gwenge ma Kisii kaachiel kod
Nyamira. Crispin ketno wangi mondo ilunwa gi kaka gibiro timore nikech wageno ni ang' nimiwa mathoth ahinya e seche mamoko mabiro kotende gi limbe mar jatend piny Kisii kaachiel kod Nyamira. Erokamano nya Crispin. Ramogi kapod wan mane mago motende kod weche ma timore e gwenge ma Kisii kod Nyamira kotende gi limbe mar jatend piny Kenya. Ni jaod bura ma Kitutu Masaba Clive Gisairo okwayo jodak mag Gusii mondo mi orwak jatend piny William Ruto e kinde ma otimo limbe mare kaunti ma Kisii kod Nyamira. Kane oloso e kinde mane ochiwo omenda mag somo ne jopuonjre e gwenge mag Tombe kaunti ma Nyamira, Gisairo ojiwo jotelo kaachiel kod jopiny mondo mi oket weche mag dongruok mbele kendo giwere kod pogruok ma ikelo kod siasa. Jaod bura nolero ni obiro yuoro e ng'anyo ma ochan gi riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya kowacho ni mano ok mone dhiro chenro mag timo dongruok kaka dwarore. Ambayo inafanywa na serikali kuu. So naomba tufike pale kwa wingi, tumkaribishe rais, hata wenzangu ambao tunavaa kofia ya ODM, fika pale tumkaribishe rais, kwa maana vile ambavyo atatengeneza vitatusaidia sisi wote. Jumatatu utaniona maandamano, hiyo ni siasa. Jumanne utanipata let us differentiate. Kwa hivyo mkiniona maandamano, na pale niko kazi ya chama. Wadhi nyime kowuok e gwenge mag Nyamira kono wadhiane koro Kisumu County, sub-county Manyando. Koth mamedo chwe medo midhiero ne jodak e alwora ma Kano kaluwore kod oula mayweyo mwandu. Koth mane ochako chwe juma ni endi koro weyo ka johala moko mahero oyudo lal. Watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mabende nitiere gwenge ma kono ahinya to e chiro mahero mondo nyiswa ni to gin midhiero mage ma osechako mako ganda ma kono e kinde ni makoro koth osechako chwe gwenge mopogore opogore pacho kama. Bende ka wang'eyo sigana mar gwenge ma Kano kaluwore kod weche mag pi oula, nyaka gi sani manyo koth ochako chwe ni gin pek mage ma johala kaachiel kod jopiny dibed ni oseyudo kotenre kod midhiero ma ikelo kod koth. Millicent, kopo ni winja thuolo koro en mari mondo mi nyise nyikwa Ramogi kiyango negi moko kuom gik ma jopiny bende wacho gi gik michwe wang'i nyaka ncha koth chak chwe pacho ka kotenre kod midhiero mikelo kod pi oula. Ka wanyalo paro ni gwenge ma Kano gin gwenge ma osebedo kanitiere ahinya e ute mag fwambo mag piny Kenya e kinde mag koth. Millicent. Erokamano nya George Bati, achiel kachiel ka wuok e kar loko ohala ma Ahero, kama bende wang'eyo ni Ahero kaendi en bende achiel kuom taonde mane oketi higni ariyo mokalo kama oting'o Katito, Awasiko taonde mamoko. Gi thuolo ni endi en ywak ma bende wanyalo dwok gi jo ohala kaendi ni kinde chwiri ka kinde chwiri ka koth chako chwe to en midhiero ma giradogo kinde ka kinde, midhiero ma bende wegi kod lal modhuro kokalo ni koth machwe no pong'one gi chiro kendo ywero negi mwandu mopogore opogore. Ka okaloso mang'eny ang' nater ni achiel kachiel irgi mondo gin giwegi ema ginyiso ni to sida ni endi kata midhiero ni ikele gang'o, to bende kwayo magisebedo ka gichwalo ne tend kaunti ma Kisumu osebedo ka iwinjo koso gore mane Luanda machiegni abo chako kod kinyo kama chaneno kiting'o ndo machalo ni ne in jalno mane tuomo pi kowuok kuom kare mar ohala. Inyalo wacho ang'o to midhiero ni oseduoki piny machalo nade chagi nyingi? An iluonga ni Josephine Achieng'. Anatiyo tich mar saloon, to koth mapong' Ahero ni osekelo na shida, miyo clients ok bi e saloon. Sani saloon opong' ma atono pi. Customers ok nyal donjo mondo asuk wigi. Koro wan wakwayo county government, nyong'o governor mara mondo ng'iye kako losonwa drainage. Kech drainage udinore ema kelo shida ni. Samora mora ma koth ochwe to pi nyaka pong' donjnwa e udi. Mae miyo alal mang'eny, kata gik ma atiyo godo e saloon kaka braids, pi odonje ma sani ok anyal usogi. Pigni biro gi gik mopogore opogore, obiro gi oriwore nyaka gi pi sewage. Sani kora tone gi lweta nono, tuoche mang'eny biro maka, to ok atiyo. Seche mang' tuoche gi omaka, adwa thiedhora nade. Mar ariyo, kuma wuoke atiyo gi transport kabiro Ahero. Nyithinda ok odhi skul nikech koso mar tich ni pi opong'o drainage, pi odonjo na e saloon mok anyal tiyo. Koro governor mara Nyong'o ong'i kaka losonwa drainage maber. Machiegni mana mapiyo piyo. Ani luonga ni Jekton Adika, abende an gi Agrovet Ahero ka. Era ni pile ka koth chwe pile ka pile, chuno ni nyaka wamundi mondo watuom pigno, pod pigno atuomo. Makata chakre nyocha, nyoro nyaka kawuono pok atiyo.
kidhi e duka na kata ibro do ka fertilizer te pino odhi godo chiemb gwen pi odhi godo koro kaka nyalo timo tama akiani sirikal mano ayiero ni mar county government obro compensate koso nango nikech gino osegabedo katimre pile kane ber nonego ginne wach mar drainage ni gi compensate wa nikech obedo matek aselalo 70,000 sani koro akian jomage mabro konya konywa uru sirikal konywa machiegni ngi kamera chagi nyinga en Jen Manyala kata ti sandore an jauso gweno asetagora malich molo kata kaka nyocha thagora momiyo na kaw nying mathagruok drainage ni osetagowa mang'eny nikech kata mane governor campaign na siemo ne ka chung kara mause ni jatelo wang' ni parwa ombulu to wadhi miyi jowadwa nyaka na miyo ombulu an gi chandruok makiano mbucha ni ousa kech benega nikech mogo tin maka uso gweno ne ka nyithinde chiem nyithinda kawuono nut ba nyathi otamore kata dhi sikul nikech nyathi odenyo koro minyaga ni siweji ni oting'o nyaka minyaga maka wayoro to ichudo wagi kolera gi thuon jowadwa ahero kolera dhi nego wato hospital be onge yath koro akwayo jatenda nyongo parwa ahero ka wan gi chandruok mar ang'ongo kech be negowa. An gi nyinga iluonga ni Pamela Chieng. Ambe an mana gi ywak ma jowa godo ni godo. An auso omena. To omena nendo kama kane pinyo donje momeno riwore gi chuodho gi pisi wage makoro omena dung kuoma ma kata omena ok nyal usi nikech omena no te ne chiemo to sani kech be ng'eny uchumi be tek. Taero no osegole town urban council mokete town council. Town ok nyal chalo kama town dung maka mara mara dung kata chomi dhi onge chopong tich kata onge choche yaero jatelo konywa ma wawuoyo gi county government mondo mi nyongo mondo mi okonywa gingi kaka giyanwa sewage moro man gi odundu moro man oket ni golo pi kar kaeni odundu ni ok nyal golo pi odundu ni makoko ketho kar ka chuth ma ok town mondo gingi kaka gibiro losonwa town mondo bed kaka town nikech mwayude kaka wakonyore ok wanyal tero nyithindo sikul ko onge kod pesa bende ma ng'ato nyalo miwa kata loan mamiwa mondo walok godo bende onge ithagori kendi to kisethagori kendi to pi chak dok riwore gi chieth to omena koro ng'ich maonge an omenda da dung makoro kata sani endi ka nitie kaka ginyalo konya gikonya. Erokamano. An Pastor Mary John kata nya Israel adwaro mondo awuo matin jowete na osewacho Ramogi utimo maber kuom biro lakini de ubi chieng' tich ariyo to de uneno kaka chiro ka chal wasebedo gi thagruok kendo thagruok jahero gi nigi thagruok joma nyalo uso kata sani malong'o onge wan gi kech piny bende tek ahero ka ni matek kaka wanyalo tiyo onge wachna mar ariyo kopogore gi wach mar pino wan gi chandruok ya agine ka ahero ka wan gi jamni dhok chandowa anguro chandowa giri minyalo kati keto mana kuon kiketo kuon kidhi lo kidwo tedo ka anguro sekaw kati keto mana nyanya kidwo tedo ka nyanya anguro muodo te obed dhok obed ang'o to piny be tek gima wawer go bende onge wuonwa uru gi weg anguro gi mondo konywa mane wachna. Erokamano ka tieko adhi jotend chiro mondo mi omiwa bibi jatend chiro okay. Yes. Adwa ni mondo mi appeal ne Professor Nyang' Nyong'o kaka governor mar Kisumu County. Mokwongo an kawuoyo iluonga ni Sayo Wino Molo. Wach matimore hero mar pi maturo ji to wuok e sewage wasewuoye sani koro nyaka ne Nyong'o bed his first term. Wach ni wasewuoye wach ni joge biro ka meetings emitero keto go in circles wan kod chandruok koro chandruok ma koro wan godo ka sani en ni iketo wani mondo wachul osuru to gige wasekethore dukni wapiyo turo te ma onge kaka wanyalo bedo compensated to osuru ketwa ni mondo mi wachul. There is a threat of cholera also akane ber to sirikal mar county or intervene immediately through Professor Nyong'o obi by himself nikech the officers more on the ground onge gima timonwa kata chiel gisiko gikonwa ni pesa onge to pesa to gichoko kuomwa kata gitero gidhi godo malo kucho ka ok wanyal yudo konyruok wawacho ni osuru ma iga ni ok wadhi golo mamano wach onego gini dongo uyie to adwa ni mondo chulwa kuom lal bende mwaselal godo.
An iluonga ni Elisha Nyamita, an jakom mar Ahero Market Management, kendo danga wach ni wan johala mahero waselal mang'eny. Drainage mwasebedo go osebedo kasandowa kendo pi donjo nyaka e chiro. Kendo sani endi kata daktari dwa loro chiro, nikech chiro nyomi nyago donje kendo gik moko kethore mang'eny e chiro. Omiyo akwayo County Government of Kisumu ni giyie mondo ging'i kaka ginyalo konyowa, nikech Ahero e chiro maduong' magolo pesa kiluwo gi Kibuye. To chiro magolo pesa mang'eny onego bed ni service bi imiye maber. Omiyo wan kaka johala wawinjo matek e chiro mar Ahero, wakwayo County Government mondo ging'i Ahero gi wengegi ariyo, nikech Ahero ema golo pesa mang'eny kendo Ahero e chiro mogen e area mar Kanowa kaendi. Mogik, adwa na wachne jowa maloko ni ok nochak timre kendo. Gimotimore ni ok nochak notimre kendo. Erokamano. Mana kamano nyakoro Magajwang' en gima lit ka oganda nyalo wuok oko katiyo kod lochgi to ka gisetiyo to koth kod gigo mopogore opogore kata midhiero miyo tijegi chalo kanono. Ka kamano ka gisewinjo no endi en ywak motudore kod dinruok mar odundu machal ni jogo manomiyo teku mar loso odundu no endi ne ok otiyo tich mane omigi. Bende ywak magisebedo ka gichwalo ne County Government ma Kisumu kotelnegi kod gavana margi Peter Anyang' Nyong'o chal ka gima osebedo ka gore lwanda mobiyo pod gigodwandgi piny mondo mi kaber to County Government ochop mondo konygi. George Bati kionge penjo mora mora kotenore kod ywak johala mahero abedo kuom studio dhi nyime kod kelo weche mamedo molonwa e wang' jowi mar Ramogi TV. Bati. Erokamano Nyamili Center Dhiambo kuom lipot manimba inyalo winjo kaka oganda magin johala kaachiel kod joma tiyo e chiro ma Ahero ni kod ywak inyane piny owacho mar kaunti mondo mi okonygi giwuogi midhiero ma otudore kod chwe mar koth makoro nyochakore e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Millicent agino ni podang' ne med ng'iyo gwenge mamoko bende motenore kod Ahero gi Kisumu County mang'iyane midhiero makoro mako ji kotenore gi weche mag pi oula. Erokamano Millicent kuom lipodno. Nyakoro Ramogi wadhi nyime gi yore ma otenore kod mago mag koth. Yore mag wuoth ne orochore apaya mawuok Maimahiu kadhi Narok kaluwore kod koth mapek manochwe otieno ma piny orugo kawuono. Jowuoth ne obedo kod tich matek e kinde mane gitemo mar golo yugi mane oolo e ndara mondo eka gidhi nyime kod wuoth margi. Gwenge mathoth ma pacho ka bende sani koro yudo koth e kinde ma bende luoro nitie ni midhiero ma ikelo kod pi oula nyalo medore. Tulianza na jamu sisi saa 5 tukikwama kurudi Maimayu, tukafika Suswa tukapata maji imekoka kwa barabara matope, tukasonga mbele kidogo kabla tufike Tupamocha ndio tumekuwa kufanya zaidi. Sisi saa 5 usiku niko hapa nikiendelea kusafiri na sijafika, matope imejaa kwa njia, gari yangu ni gari ndogo imekwama chini, nimeshindwa nifanye nini. Area hii shida ya hapa hii barabara mpaka iiguliwe, sababu tangu mimi nisaliwe hapa hii barabara inasumbua tu magari. Na shida hapa hatuna maturoto hizi makubwa. Wanaweza tushimbie hizo madini za maji, hizo madamu, ndio maji ingie, sasa inakuwa mzuri kwa sababu wakiinua barabara. Kwa sababu wakiacha hivyo mashamba zetu zitaharibika. Ukiangalia kutoka pande hii, kutoka pande ile kuna jamu kubwa sana. Na tunaomba tu serikali iweze kuangalia hizi barabara, manake tutaki kukua kila wakati ni kulia kutaabika na kuongea serikali itusaidie. Ingekuja hapa ituangalilie. Ile tabu tumepata leo ni ile tumeshangaa, hakuna gari hata moja tumetumiwa kushirika ile magari imekwamia hapa. Maloyo familia 15,000 mawuok e gwenge 42 e kaunti ma Tana River kalo e midhiero bang' aora Tana weyo wang'e kama ne oluwo chon kendo donjo nyaka e gwengego. Jopiny makono koni sani giyudo pek e weche mag pur kod pith kaluwore ni pi aorano muomore kendo ketho puothegi. Gikoni aorano ma weyo wang'e machon bende kelo midhiero ne le mag bunge e gwenge makono. Koro gikwayo piny owacho kod joma chunygi ng'won mondo mi okonygi duoko e aorano e wang'e mane oluwo chon. Sisi tumekuja hapa kuja kuangalia huu mto na tumeuangalia kwa undani. Mto wenyewe hapa hivi sasa unatamani kurudi kwa ile barabara yake. Vijiji 47 vyote vimepata tabu
wakulima karibu 1700 wana shida. As we are talking, kuna wakulima wana eka 10 za watermelon, kuna wakulima wana eka 18 za mahindi. Kukauka kwa huu mto imekuwa blow kubwa. It is affecting 42 villages and about 15,000 households in total. Saa hii ukiingia kwa mto, vijana wanacheza football, vijana wanatoa mchanga, na environmentalist kama sisi tunajua ukitoa mchanga level ya maji inaenda chini. A river imedivert, imeenda kule mstuni. It is serving very few people there. Huku ndio watu ni wengi, karibu I think watu 60,000 huko 70,000. Both fishing na farming. Kama kina mama tunapata shida hasa kuchota maji. Maji yani inatuchukua muda mrefu, tunatoka asubuhi kutoka 6 tunaenda kwa maji huko Lake Shakababo kwa kisima, tena kisima ni moja peke yake. Huu mto ukirudishwa tu kwa hiyo kozi yake, kwetu pia kina mama tutakuwa tumesaidika. Jopiny ma wuok Tana River ywa kotende kod bedo ni aora Tana oloko yore mane oringe kendo sani koro oringe gwenge mamoko mopogore kuonde mane oringe chon. En wach ma bende terowa e kinde ni makoth chwe. Neno ka e weche manyien kanyo kwa Ramogi ywa kobedo kotende kod pio ula makoro momore gwenge mopogore opogore kuwuok e chiro Maero wadhi nyaka e gwenge ma Mai Mahiu kama ineno kaka pio ula ne olo chuodho e ndara, nochuno jowuoth mondo lor mondo gichak ywero ndara kata paya eka mondo gikal gichop kuonde gi mane gidhiye. Sama magi timore nyako Ramogi kaluwore kod bedo ni ne owach gi jolony e koro chal mar kor lwasi ni koth dhi chwe. Kodhni onyalo biro kod gik ma nyalo mi bed gi midhiero, to midhiero gi nyaka wang'ad rieko eka wang'eyo ni gin ang'o gini mowinjo bed ni itimo kata ang'o ma ok owinjo bed ni itimo e kinde ma koth chwe. Nyaka gi sani nyako Ramogi makoro koth medo chwe pacho ka kendo kelo midhiero, wadwani mondo wang'iyane moko kuom gigo ma owinjo bed ni itimo kod mago moko owinjo bed ni itimo nyako Ramogi e kinde ni ma koth chwe. Gik ma owinjo ing'e e kinde mag koth. Ne joriembo, bed ni riembo ndiga, bed ni riembo tuk-tuk kata in jariembo mar piki-piki kata jaboda boda, owinjo bed ni in kod ng'eyo moko kuom gik madhi wachogi nikech gin gik minyalo romogo apoya nono. Ne ni kinde duto ma koth chwe iyawo wiper mondo mi oywe kiyo mambele manyalo moni neno kamidhiye. Nyako Ramogi ka intiere e mitoka mari kata nyamburko mari, intiere kata mana e tuk-tuk mari, ne ni keto wiper en raywe mar kiyo mambele mondo mi ogol pi manyalo bedo ni tami neno mbele kama idhiye. Neni imoko yamo matieko liet e nyamburko mondo mi oriemb ong'wengo manyalo gao kiyo mambele manyalo miyo ibayo. Nyako Ramogi sama koth chwe koyo bedo. Ka koyo osebedo, thoth joriembo dwaro ni mondo mi gikaw kiyo mag nyamburko duto giket nyaka malo nikech samoro koth chwe gi yamo matin nyalo rwako pi ei nyamburko. To sama itimo ma, fundruok bedo e nyamburko. Miyo liet moro bedo e nyamburko kama nyalo miyo ong'wengo moro gaure nikech king'iyo teko mar muya ma oko gi ma iye mawuok koni maliet gi mang'ich koromo, to nitiere ka gichako keto ng'wengo e kiyo mambele ma nyalo tami neno kama idhiye. Omiyo gima nyaka itim ni iyawo yamo moro magoyo kiyo mambele no kaachiel kod maringo e nyamburko mondo mi oyweni kata oked kod ong'wengo manyalo bedo e kiyo mambele mondo inen maler kidhi kama idhiye no, ma nyalo miyo kik ibayo kendo ikel masira. Kama dhi nyime nyako Ramogi kod gik mamoko mowinjo bed ni ing'eyo kaka jariembo. Kineno ka koth medore ma ok inyal dhi nyime gi riembo, chung nyamburko e genga paya kama owinjore makare kendo iket taya mamil maratonka ma iluongo ni hazard. Sama itimo ma biro nyiso ng'at ma chien kata ng'at ma mbele ni nitiere nyamburko moro ma nitiere kanyo kendo kete genga paya mondo kik poni ng'ato nyalo bira to tuomore e nyamburko ni no. Ne ni keto nyamburko mari nyako Ramogi kama owinjore e genga paya. E kindeno bende kik ichung nyamburko e dier apaya. Ang'o momiyo wang'ado rieko ni mondo kik ichung nyamburko e dier apaya? Nikech joma chien kata ma mbele nyalo poko donjo kuomi ka ok nong'eyo, nikech parni e kinde ni en kinde ma koth chwe, samoro kaka ji neno ng'ama riembo samoro ok nyal neno mabor ahinya. Ka wadhi nyime kod gik mowinjo bed ni ng'eyo kaka jariembo nyako Ramogi kata bed ni riembo piki-piki mari, kik item
riembo king'ado olalo kata daraja ma pi okalo e wiye, bed ni in gi nyamburko kata in gi pikipiki. Kik item kiseno ka daraja kata olalo ma isebedo kutiyo godo e apaya, pi osekalo e wiye, kik item mondo mi ng'ad, nikech ok ing'eyo ni pigno samoro muomore machal nade, kata gik moting'o koa malo kama owuokie. Nyalo bet ni oting'o sike moko ma koponi ochopo mogo kata mana tie pikipiki mari tinyalo po ka pi ilware pi ma pi no yweri. Nyakora Ramogi, ne ni kinde duto itiyo kod olalo e ng'ado aora. Nitiere aore moko ma joriembo wacho ni ka en kama thany kata kama oting'ore gi malo ma an anyalo ng'ada kata kariembo nyamburko kata mana pikipiki. Sama koth ochako chwe ni ok ing'eyo ni pi biro machal nade. Inyalo po ka sama idonjo ma koro ichopo e chuny kama ing'ade go no, tipo ka pi omwomore dichiel ma nyalo kelo masira. Nyakora Ramogi, ka wadhi nyime kod gigo mowinjo bed ni ng'eyo e kinde ni ma koth chwe, Nyakora Ramogi, ma koro oganda duto bed ni riembo, nikech ok di riemb ngimani duto te. Inyalo lor seche moko ma ipo kata ka nidhi wuoth moro, koro chuno ni nyaka koth yudi oko, idhi ng'ado aora moro kachiel kod gik motenore kod weche mag koth. E kinde ni mag koth, Nyakora Ramogi, kik ing'ad aora gotieno e kinde mag koth, kata bed ni en aora ma ing'iyogo. Jomoko wacho ni ma en aora ma ing'iyogo wang'ado pile, ma otieno in iwuok idhi loka machielo, ok ing'e ni koth ogo gwenge mage e seche mag otieno kata godhiambo. Kidhi ng'ado aora cha seche mag otieno ma mudho lil, nikech iparo ni ng'iyo kode, inyalo po ka iyudo masira. Nyakora Ramogi, ne ni itiyo gi olalo mopuodhi kendo maneno maler. Olalo mopuodhi mwacho ni kae kama owinjo bed ni ng'ado godo aora, to kendo en olalo maneno maler. Kik idhi adhiya nikech wacho ni en olalo tineno ka pi osekale, imbe donje gi tiendi ni koro ang'ado nikech kae olalo. Ne ni en olalo mopuodhi mowinjo bed ni itiyo godo marang'iny mare kare, kendo en olalo maneno maler. Nitiere olalo moko ma bende iloso ma samoro iyudo koket gi yien, to yien nyalo bet ni osekethore, ma kidhi ni dhi ng'ado olalo no to ipo ka yien otur kendo inyumori ei aora. Kik ipim tut mar aora gi tiendi kata gi wang'i. Jomoko wacho ni pigni tin, adwa ng'ada. Koth to chwe tiwacho ni pi pod tin, ipime gi wang'i kata gi tiendi. Ng'ato wacho ni wasude tienda mondo awinje ni to tut ne rom nade. Nyakora Ramogi, kidhi kanyo inyalo kier mipo kidonje ei aora, kata kipimo gi wang'i ok ing'eyo ni sama pigni ringo, iwacho ni pige maringo matek wigi samoro chal ka gima okwe. E bwo e piny ka oringo machalo nade, kik ipim pi gi wang'i. Nyakora Ramogi, ka wadhi nyime mondo wang'ad ni rieko kuom gik ma owinjo bed ni ng'eyo e kinde ni ma koth chwe ni, kik ithor yoro pige ma ogudore kata mamol, nikech ginyalo bedo ni giting'o gik moko manyalo kelo ni hinyruok. Pi ma ogudore samoro ok ing'e ni oywer ang'o mobiro ogudore go kanyo, kata mamol ok ing'e ni oting'o ang'o. Nitiere gik ma samoro nitiere iye kanyo manyalo kelo ni hinyruok. Kik ichung' e papa langa kata langa e kinde ma koth chwe, nikech ma nyalo kelo masira mar polo. Joma thoth dhi chung' e koth sama koth chwe to ok ging'eyo ni samoro polo nyalo bedo ni nyalo muoch. Mil mar polo nyalo bedo ma pok ogoyi, nikech iwacho ni kik ichung' kama en alanga ma en pap ka in kendi e kinde ma koth chwe. Mano nyalo ywayo polo, kendo polo nyalo kelo ni masira. Nyakora Ramogi, ma botudre kod wach mar ni kik iwuoth e koth. Kata koponi ni idhi kamoro neno ka koro koth ochako chwe, kik iwuoth e koth, nikech in koro idwani mondo mi ichop dala mapiyo. Wadhi nyime mondo mi anyisi gima owinjo bed ni timo e kinde ma koth chwe, kotenore kod weche ariyo ma wuoye motelogo, ma kik ibed kama oyangore alanga kata kama ni nono e seche ma iwuotho. Sama iwuotho no kata sama koth chako chwe, kik ibwoge bwo yien e kinde ma koth chwe. Ne ni imanyo ot manitie machiegni kendo idonje iye. Kimanyo ot mantiere machiegni, Nyakora Ramogi, kendo idonje i odno, nyiso ni igeng'o koth. Ne ni iloro dirisni kod dhot e kinde ma koth chwe. Ma biro konyo mondo mi kik yamo donji manyalo mukoni kata mana taro. Nitie yamo moko mabiro mapek ahinya, to ka gidonjo gi dirisha to koro giyudo ka kuond moko ok ginyal wuok oko malong'o nikech ot ofundore, to ginyalo po ka gikelo masira. Kik iwe nyithindo tuge koth. Bed ni gin dala kata e sikul, kata obedo mana ni koth chwe matin, kata obed mani en kodh nyidho. Nyakora Ramogi, kik iyie ne nyithindo tuge koth. Jopuonj e kinde ni ma koro koth chwe, nyithindo odok e skul bang' yweyo ma adundo, kik uyie ne nyithindo mondo mi otug e koth. Bed ni en koth matin mar nyidho, janyuol in bende ka nyathini dala, ne ni irito nyithindi kendo kik iyie gitugi e koth, kata bed ni en mana koth mar nyidho. Nyakora Ramogi,
Gie sani mago moko kuom gigo madaher mondo mi ing'e kinde ni makoth chwe ahinya mabende waneno ka pio ulo siteko kelo midhiero maka kod kacha e weche mag wuoth kaachiel kod weche mag ohala to kod weche mag dak. Gi kinde ni yiena mondo kaw yweyo madundo nyaka Ramogi kokalo Ramogi TV. Weche manyien mag Migago biro ni kendo ka waduogo mana bang' yweyo madundo ni. Kik idhi mabor. Morticians are people just like you and me. We cannot all be strong. I have to be strong for you when you're breaking. I have to hold your hand and stand in the middle of crisis. Yeah, and that's exactly the role we play. Yes. On a daily basis, you deal with people who are grieving, people who are in a lot of pain, right? How do you deal with that yourself? People need to understand that grief is not a task, it's a process. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi jwang' wadhi nyime gi weche manyien mag Migago kaka nasingo ni bang' yweyo adundo magi bende ma wasebedo ka waluwo. Jotelo maromo 50 manowal e kombe mag jolup jotend migepe kata CAS ochamo muma yanga odiochieng' ma kawuono. Evans Kidero, Dennis Itumbi, Millicent Omanga kod Bishop Margaret Wanjiru gin moko kuom jotelo mane opuodhi okinyi ma kawuono e kar jot mar jatend piny Nairobi ka. Ma timore kata bang' spika mar od bura mamalo Moses Wetangula yango ni jood bura onge kod teko mar chik mar nono jogo mowal e lemo mar jolup jotend migepe kata CAS. Mopogore gi mano, twak pod medore kata medo nyuolore ewi kwan mag jotelogo makoro biro medo pek mar ngima kotenore ni gidwaro osara mondo chulgigo kaluwore ni gin e ong'ala marom kod jogoro mongirore mag migepego. Wadhi nyime kama oyudo ni jaod bura ma Ugunja ma bende en jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi, jatend kweth manok e od bura mar Senate Stewart Mazayo kaachiel kod jood bura mamoko mawuok e kweth mar Azimio la Umoja One Kenya manomaki chieng' wuok tich katimo ng'anyo ochopo e nyim doho kawuono ne ketho mar ng'anyo ma ok opuodhi kod ketho mwandu e kindego mag ng'anyo. Jotelogo okwedo ketho ma itudogigo kendo doho oweyogi kuom omenda aching' maromo siling 50,000 kod nambun mar omenda maromo siling 350,000. Mago gin weche ma bende wamedo luwo ni nyako Ramogi kendo biro medo dhi nyime kodgi. Ng'at achiel owito ngimane ka machielo dong' kod hinyruok tok jomaundu monjo matatu mar kambi mar Quick Shuttle Sacco mane wuok Lodwar kadhi Kitale. Jomaundugo ne ochielo gi magina matatuno e kar timo ohala ma Kakong, kaunti ma Turkana, seche mane gisundo dereba mondo mi ochung nyamburkono to dereba nodagi. Dereba mar matatuno nochiel gi magina e ng'ute mowito ngimane kanyo ka japuonjre maja higa mar maja klas 12 to ne odong' kod hinyruok.
Ramogi japuonjre no mane oyudo hinyruok ne jahigni 14 kendo jaklas 12 ka wacho motelo ni japuonjre ma jahigni 14 ma bende ne magino mako e kinde mane jomaundugo monjo nyamburko mating'o jowuoth e kido mar matatu. Owere kod mago kendo wang'io mago motenore kod weche mag ohala mag jamni. Johala ma uso jamni e gweng' ma Lolmolog e kaunti ma Samburu sani koro kwano lal mathoth magisebedo ka giyudo tok kane olor chiro mar uso jamni e gwengego nikech nok mar arita kwe. Chiro no mane olor dwe achiel mokalo nikech monj ma kinde ka kinde mane timo kod jokuo mag jamni koro miyo jonyiew jamni luor mar chopo e gwengego mag ng'iewo jamni. Thoth johala go koro odaro jamni magi nyaka e gwenge moko ma arita nie kare. Gikwayo piny owacho mondo mi oter jolweny kono mondo odhi okony e jiwo arita. Mbuzi zaidi ya 7,000 tulikuwa tunauza hapa na ng'ombe zaidi ya 1,000. Saa hii hakuna kwa sababu ya mambo ya insecurity. Tumefunga soko kwa sababu ya mambo ya insecurity. Tulikuwa nakaa hapa zamani, hapa ndio mahali tunategemea kuuza mbuzi, ng'ombe, kila kitu. Lakini siku hizi ile soko ya juzi na ile ingine ya mbele hakuna kitu imekuja hapa. Waisi wamechukua ng'ombe, mbuzi, hata karibu hata kuja kuchukua hata makuku. Kusema kweli hii shida ya insecurity imeturudisha nyuma sana. Hasa kwa kuzingatia hii soko yetu ya Lolmolog ilikuwa inatusaidia sana. Mifugo yote yenye tulikuwa tukileta hapa kuuza zote zimeibiwa. Ukiona soko 3 iliyopita hakuna kitu ilifanyika kwa hii soko. Tunapatanga wafanyabiashara kutoka Nairobi, Nyahururu, Mombasa, kila mahali wakikuja kununua mbuzi na ng'ombe kwa hii soko na kuweka gari hapa na kupeleka huko. Lakini kwa sababu ya insecurity saa hizi hakuna kitu tunategemea. Kawuok Samburu wadhiane e counties ma Meru kod Tharaka Nithi. Jod bura mawuok e counties mag Tharaka Nithi kod Meru koro wuok oko ka kwayo jatend migawo mar arita Kithure Kindiki mondo mi oyie obed jathek e lweny mag tong' madhi nyime kaunti ma Tharaka Nithi kod Meru. Jod bura go wacho ni lwenjego osekelo sigu, lal mathoth kod hinyruok e kind jodak makono. Tumekuja kuungana na hawa wabunge ambao sehemu zao zimeshukuliwa na watu kutoka Tharaka Nithi, na tunataka tuseme kwamba wakati huu ni wakati tumevumilia ya kutosha, na sasa hatutaona maneno ikienda mbaya tena kwa sababu ya vile vitisho na vitendo ambavyo tumeona kutoka Tharaka Nithi County. Tunataka kumdissociate Professor Kindiki. Hatutaki hata kama kufikiria kuna mtu ana protect ama anapea nguvu ya kufanya vile inafanyika. Kwa sababu tunajua yeye ni kiongozi wa taifa hili, yeye ndiye anasimamia usalama katika taifa hili yote. Yeye asimamie usalama wa Tharaka, asimamie usalama wa watu wa Tharaka Nithi, anasimamia usalama wa nchi yote. Waziri Kindiki nilizungumza na yeye siku ya Jumatatu kuhusu haya mambo, lakini hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Na ndio maana sisi kama viongozi wa Meru tunataka kujua kama serikali ukweli inatujali ama haitujali, na kama watujali watuambie, sababu si kumaanisha watu wetu wataendelea kuumizwa ila hali sisi tumenyamaza. Mago matimore gwenge mag Tharaka Nithi kod Meru e weche mag tong' ka koro gikwayo mondo jiwnegi arita mondo kwe obedie ka thek bende iketo e kinde jogo ma osebedo ka yware. Jalo moro moyange ni Paul Mackenzie mar kanisa mar Good News International ochwale doho bang' chich nochuno nyithindo moko bet kech kendo kelo thogi. Doho oyango ne jang'ad bura Olga Onalo ni jalo nanenore ka gima ne ochuno nyithindo moko ni kik gichiem gino ma ichich ni ne okelo tho margi. Doho chiko mondo mi owe Mackenzie thuolo ka ogoye fwai mar siling maromo 1,000. Doho bende ogolo chik ni achijno nyaka chopete sendo bila saa ka saa ma oluonge. After receiving information that there is a person who was radicalizing people, or rather brainwashing people, that they should starve their children to death, and so that they can see God in
in the future. The information we have is that some children had been starved to death and they had been buried in shallow graves, and we have some evidence to that effect. We moved there swiftly, and we were able to arrest the spiritual leader who was radicalizing people. His name is Paul Mackenzie Ndenge. He's a known person in Malindi. Nakora Ramogi omedo dhi nyime gi weche manyien. Erokamano nyakuom keto Ramogi TV. Aneno ka ji medo ndiko keloch ma Jakiranda wacho ni antiere gwenge mag Sori koni, kendo Ramogi TV Migago chopo no yo makare. Omora ahinya kaka udhingo kendo ukelo weche manyien mong'ith kendo manimba ahinya. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Ka bende aneno ka endi Wilberforce Otieno mano wuod Uriri North wacho ni North Akanyamkago wacho ni ka weche manyien mag Migago ochakore to en gi geno ni pile ka pile bedo gi ng'eyo kuom gik matimore. Erokamano ahinya kwa Ramogi kuom keto wang'i Ramogi TV kendo miyo weche manyien, miyo pachi kotendo gi weche manyien ma wakelo ni sani. Weche manyien mag Migago pod medo molo ni ka bende wang'iyo mago motendore kod weche mag tuo moro ma bende ncheno muoche piny Tanzania kocha kotendore kod weche ma igolo gi piny owacho mar Kenya kaachiel kod okenge moketi kod piny owacho mar Tanzania. Mago bende gin mawaluwo ni mobende wabro mi mana bang' dakika matin kende. Jogo ma ochung'ne kedo ne weche mag alwora makare e kaunti ma Homa Bay dwaro mondo piny owacho mar kaunti no oket chike matayo chenro mag choko taka mag yugi e chirni kod kuonde mamoko e kaunti ma Homa Bay kaka achiel kuom yore mag konyo e rito alwora. Giwacho ni bedo ni chike magayo yore ma owinjo bed ni tiyo godo e choko godo yugi kuonde mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay pok oket e yo makare, osemiyo chenro mag choko yugi e chirni ok osebedo ka timore kaka dwarore. Giloso e romo mane gibedo godo mar konyo yore mag piny owacho mar kaunti no kendo jiwo yore ma inyalo ti godo e chwalo chike mag rito alwora mag gwenge makono. Jagoro mar riwruogno Leon Achieng' okoni yore ma giketo mag choko yugi biro konyo e jiwo rito alwora. Ok en gima ber nikech wasebedo e kaunti ni 14 years devolutionary. To chike noketi mar waste management mondo environment alwora obed makare, alwora obed maler. To mondo obed maler nitie gik ma wadwani mondo tim. Wariwre kanyakla kaka civil society gi county government e department mar alwora. Wang'i ni waste management samo timore kamano. Be japiny ong'eyo gima onego bed notim, to kata ong'eyo be wa create awareness kuonde mamoko. Nikech Homa Bay county duong' mondo wachope 40 counties gite. Waste wa produce kumora mora. E jikond ng'ato wa produce waste e ofisi, e garage, kuonde mag tich. Wakwayo county government ni kagiyie wariwre uru kanyakla mondo waket plans, chike kata ken enforcement measures. Wang'i ni ng'amo ketho chikgi kisepuonje miketo measures gite ere kumitere. Gima wadwaro kendo en gima iluongo ni waste management policy. En gima rach ni Homa Bay County bang' higni 10 mag devolution pod waonge waste management policy. Ere kaka wadhi mako joma oketho ratich alwora. Akwayo gi muolo ni seche mwaloso committees gi wa make sure ne wakawo ji manigi ndhadho manyalo kelo lokruok e weche mek lokruok mar kor lwasi. Ng'at ma nigi lony kod ng'eyo matut kako nego bed ni wadonje e weche mek lokruok mar kor lwasi. Sama giketo pes to gineni climate change and an issue that needs a priority. Mondo mi okete migawo mambele, mondo mi omie pesa moromore kode, mondo mi gik mwatimo obed climate change sensitive. Halo. Tafadhali waita wapi? Leta wacha mambo mingi tafadhali kwa unyenyekevu. Mara pilau, mara managu, fanya hivi. Leta kama yeye tafadhali. Leta hiyo itakuwa inanifurahisha katika maisha yangu yote kwa sababu managu, mara unasema pilau, mara sijui chips. Hiyo yote hainisaidii katika maisha yangu. Leta
kama yeye. Asante sana na Mungu awabariki. Dial *811 *401# to get letter kama yeye. Mondo mi ikungo menda e yo mayot kendo yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakora Ramogi wadhi ani nyime ka koro wadonje weche mag